Gik mamoko. Mana kara dhogi ne mana dapenji ni to en tim maber machalo nade ma jokanyo manyien owinjore okopi kowuok kuom jokanyo machon, to gin timbe mage ma bende ne omiyo jokanyo machon samoro ne ok odhi maber ma koro kom masani kata jokanyo masani onego kik donj e bugo ma kamano? Onego bed ni gima duong' maduong' maduong' mogik monego bed ni IEBC masani avoid kabisa en gimoro amora manyalo kelo to ni IEBC ma wan go kata duol matayo yiero oyiengore konchiel. Mano e gima onego gidil go. To naneno ka migosi Kalonzo Musyoka osechako ni nyocha noneno Kamago e State House. Akia ni ne en kuno en bet akia ni ne en gi okwach kichne moko e iye kuno. Donge niwinjo kowacho? Nyo obedo kata publish ni en nyo oneno Kamago State House. Gik ma kamago kochakore sani to onego bed ni IEBC deal go sani. Kik giwuondre ni aa mago siasa, wan gige josiasa, nikech kanyo ema gidhi gago marach. Gigi chakore to giling', to kopo ni samoro uluongogi kata e ute fwambo kama, to giwacho, gi dismiss easily ni gin ok gigo siasa, gin kanyo gionge. To josiasa medore, onego gi face gigo head on to giwach ni ma to e gima timore, gima kamano. Gi disapprove josiasa ni gino onge. Nikech ka ok gi disapprove, to wakawo kaka jopiny, wakawo mar jasiasa cha ni adieri, nikech ibiro penji niya, be niwinjo ka gikwer? Donge nowacho yes, to be niwinjo ka gikwer? Ne ok gikwer. Koro ochakore kamano, ok anyal ng'eyo evidence ma Mheshimiwa Kalonzo nyalo bedogo, but nosechako. Koro gik kabilago onego gitamre. Gima nohinyo kata duol machon en ni kata mana wach kamago go, kanomak jomoko, inyalo paro kanomak jomoko e airport, wachno nolal kanye? Ne Chebukati odhi e press gi DCI to wachonwa ni giseloso wachno, to ok owach ne jo Kenya ni wachno olos nang'o. Koro bang' yiero, koro ineno traces mag gik moko machalo kamago, to koro jo Kenya wacho ni yiero ni ne ok ler. Koro gik ma kamago onego gidil go. Kaka nomak jogo nonego bed ni nyiso jo Kenya, kendo Chebukati manotelo negi ema nonego bed ni nyiso jo Kenya ni joma omak gi gin joma kama kama, to waseduokogi. Ne ok wang'e kuma jogo nodhiye, gin ne gibiro me press to ginyiso jo Kenya ni wachno giseloso, to wachno olal gi kanyo. Koka bang'e ichak iwuok. Gik machalo wach mar server, onego watiek mbak server. IEBC manyien onego make sure ni server ni nono. Nikech wasea gi wach server e IEBC machon mar Hassan, wabiro gi e IEBC mar Chebukati, pod wach server ni ania tie. Server ni kaber to onego bed nobedo hosted ka inyalo paro moko mane ridiculous e Supreme Court kiwacho ni jo France pod nindo. Gik ma kamago ema golo geno mar jo Kenya kuom duol matayo yiero. Ere kaka dang' iwachnwa ni watimo yiero mar a sovereign country ka Kenya, to jok moko ni France emong'eyo gima nie ei server no gi kaka oyier, wan wakia to waonge control over it, nikech ka giamua ni gidhi nindo to giloronu. Koro dine gilornwa kapok oland yiero. Adwa ni mondo watiek, adwa ni mondo mi watieke.